Marua kwa Wambui Road. Duol mar NTSA ogolo chik manyien ne derepe mabiro ting'o jopuonjre e kinde ma olor sikunde mondo ne ni jopuonjre ni e lwasi maber mar wuoth, komedo ne joma ibiro yudi ka ketho chike mag apaya ibiro magi lisens mag tich. Jaelieta nigi mathoth. E sama ikruok timore ne loro skunde ne tam mar 2 juma manyien, duol matayo chike mag apaya NTSA ogolo chik ne skunde kachiel kod derepe e wi tayo makare jopuonjre e kinde go. Operation time, we do not expect to see any night movement. That is against the regulation, and the school management, of course, they know that. So don't operate into the night. Ensure that when schools close, and schools actually close so early, in the mornings, get the children to wherever destination they are going to early enough. Sam Musumba mari ruogno omedo ni geche mabiro bedo katingo jopuonjre nyaka lure gi chike mag apaya mana kaka geche mamoko mag jowuoth. You should not overload your vehicles. This is not the time to cash in and carry the children in excess. It is not right at all, because school transport is a public service vehicle. You carry passengers, in fact, many passengers, just like the matatus. So we expect that these buses or these vans are in good condition. Jopuonjre go bende onyis mondo olure kod chike mag apaya kendo gitwe okanda mag geche kata seatbelt e kinde duto ka derepe onyis kik ring ng'we airititi. Any vehicles that are going to pick children or students from point A to B from certain schools, we do not want to see the past incidences where these vehicles are moving so fast sometimes. They are found on the wrong direction against what we have licensed them for, and that is a violation, because you cannot go and operate, say, in Kiambu, yet we have licensed you to operate in Nairobi. Omedo ne gidhi chako nono geche duto matingo jopuonjre mar ng'iyo chalgi kanyakla kod kit thum kata sinema ma jopuonjre neno kendo winjo e geche go. We have seen in the past where on board of a matatu you find children or these students, particularly students, either drinking on board or having a party. We saw one of the matatus that had just a party, smoking bang on board of a matatu. I think that is bad, and we are discouraging that. Any operators whose vehicles will be found with this kind of incidences, then as an authority, we will definitely take our action within the law. Kamano bende, omedo lero ni chik mar duoko derepe e tiegruok en gima itimo tok higni 3 kaluwore kod chik, ka kembe mamoko mag wuoth osebedo katime ma onge chochni moramora. You need to refresh yourself a bit and then acquire new skills, better skills, and then test yourself a bit. It's just an improvement of yourself. So it was not wrong, it was within the law, and also it was meant to improve on their performance. Chenro marido chike mag apaya ahinya ka skunde ichomo lor timore tok jopuonjre wito ngimagi e masiche mag apaya e kinde mokalo. Masiche mitudo kod riembo marach kod koso luwo chike mag apaya. Jaelieta, Ramogi TV.